Ria en gino miparo ni itimo makare, kata kamano pek maka kod kacha mono thoth nyiri kata mine timo kamano. Jokanye migepe mopogore owuok oko mar puonjo nyithindo manyiri mantiere kind higni 13 nyaka 14 ewi kaka ginyalo ritore makare e kinde ria, kaka yorno mar jiwo somo kod dongruok mar nyithindo manyiri kaka winjore. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Eskun primary Mamanyata, e ward Mamanyata e county ma Kisumu, nyithindo manyiri omor kod puonj gi sir mane giyudo kotenore kod kaka winjo giritre e kindegi mag ria. Weche mane wabedo kwa kale kapok oomnwa pads gi. Mokwongo, jomoko onge gi nyalo moro mar yudo pads gi. Nyuol gi onge gi nyalo mar yudo siling 50 kata mokalo kanyo mar nyiewo negi pads gi. Ne gionge kaka ginyalo timo, moko ne tiyo nyaka gi tissue mane jomoko kata ne onge godo, to ne gichwere e law gi. Sani wano yudo pads gi, wano goero kamana ahinya nikech koro wano bro bedo maler to ok bro bedo gi wich kot mora mora. Kama bende e kaka ne gilero moko kuom puonj mane giyago kaka winjo giti kod taulo mag ria kaka achiel kuom yore mag ritruok makare e kinde ria. Kamae kaka nowacho ni inyalo ketho. Ka tija oserumo, inibro gole maber, ibro kunje kama. Nowacho ni kun gicho man gibur inyalo soe kamae. Kata ki menstruate kikibed ni in gi ayib nikech mano gik ma ji kale ka gidongo. Clara Onyango ma en jatend riwruog rowere mar Mr. and Miss Manyata makonyo jiwo dongruog rowere mawuok e kuonde dak mayuto ji ni piny kaka Manyata leronwa gima omiyo nochako chenro mar puonjo nyithindo manyiri ritruok e kinde ria. An gimomiyo nachako chenro ni en ni nikech an awuon an victim. Gima kamae kochako nyathi manyako to obedo gi luor moro, obedo shy, kendo wiye kuot matek ahinya. Iyudo ka ok onya open up to the closest person, manen kata ka en min gi kata mana family members. Iyudo ka tek, kata ka bed ni basic needs ntie to pod yudri mana ka sanitary cha to pod ionge go, to ng'ama dikwa be onge. Edenino ma jahigni 26 oyango ni sama mano timore ngima nyathi manyako bedo mang'aw mar gamo tuoche kata mana iye moiw e kind midhiero mamoko. Sama obiro iyudo ka nyathi buok ama obiro ka nyathi kia to gi bedo vulnerable be nikech nyithindo ma iyudo ka kata basic need no eman shida mondo yudi. Omiyo mae expose nyithindo manyiri mang'eny nikech African parents ok bed machiegni gi nyithindgi manyiri mondo gi open up. Koro yudo ka en challenge ahinya kendo yudo ka obiro gi gik mang'eny kata mana early pregnancy. Ewi mano, okwa jonyuol mondo bed machiegni gi nyithindgi manyiri manitie kind higni 13 nyaka 15 mar puonjore kodgi kotenore kod weche mag ria e ngimagi. Kuom jonyuol ma ok ni machiegni ahinya gi nyithindgi, anakwayo ni ubed osiepe mantie machiegni ahinya gi nyithindu. Wuo kodgi ging'isu pachgi nikech nyithindo kale gik mang'eny moloyo nyithindo manyiri gi. Gikale gik mang'eny ahinya. Ka nyathi ochopo 13 years, nyise gima onego bed nochako expect nikech gini biro. Onya biro chon makato kok ing'e unexpected, be onya biro late. Yes, koro onego bed ni wabeta prepared mondo ing'is nyathi manyako osedonjo adolescent. Kambi ma KOP e kaunti ma Kisumu Kiwasko bende nyobago puonj motenore kod rito ler e kinde ria, ahinya to yore mag wito taulo bang' tiyo kodgi ma ok onjawo alwora. Kiwasko being a water and sanitation company, wang'iyo ni sanitation mar dhano kod alwora bende ler sache duto. Koro wamiyo wacho ni kochopo sama kamae odichieng' makaka uono waneno ni mondo nyithindwa wapargi mondo wapuonjgi mondo giritre yorno maber. Komachielo e kaunti ma Siaya, riwruok ma ok mar piny owacho mar Nutrition Kenya kuom tudruok kod tend kaunti no kokalo kuom riwruok mar Friends of Segere bende oketo chenro mar puonjo nyithindo manyiri e skunde duto e kaunti no kotelie kod jatatije mar Nutrition Kenya Martha Nyagaya. Stigma around menstruation that we want to break today.
We want to tell you that menstruation is normal. It is a way of demonstrating your beautiful being as a girl. You should not be shy about it. Do not fear your mom, do not fear your dad. Talk to them, ask them, tell them this is what I'm feeling. This is what I want. How do I do this? How can I handle myself? Nyithindo manyiri ma ochan rem chopo e somo poni ok giyudo yore makare mag ritruok e kinde ria. Mae miyo moko kuomgi dok chien kata e somgi. Gino makoro miyo jokanyo jiwo puonj kod sir mar neno ni nyathi manyako odongore kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Manyata, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom report machalo koda mano. Mano bende twak ma bende wadhi bedo godo saa 3 otieno e chenro mano mar mine wacho ka wang'iyo midhiero Maria oseke